moro ka moro. Riwruok mar Gavanas okone komiti mar Senate ni ogikore mar kawo omenda matin ne bilion 450 kaka omenda michwalo ne counties ataro mar dwach piny owacho mamalo kokalo migawo mar omenda to kod duol mochung' ne pok mag counties manosiare. Gavanas bende onyiso luoro margi ni piny owacho mamalo nyalo duono teko loch gwenge kendo ka ok Senate ochung' motegno kuom higni 5 mabiro loch gwenge nyalo biro duono. Mana kaka Walter Nyambaga lero, riwruok mar Gavanas bende ywak ni chenro mag thieth sani yulo kaluwore kod deko mag omenda mapok ochwal ne counties. For turning up, I will like... Nyam komiti mar Senate marango weche mag omenda, riwruok mokelo kanyakla Gavanas mapacho kasioji, okone komiti mar Senate ok ne giyie kawo pok mar counties matin ne bilion 450. And the council therefore proposes an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. That is Kenya shillings 439.5 billion as equitable share and 10.5 billion from RMLF as shown in the table. Mabiro manaseche machuok bang' riwruok mar Gavanas pogore paro kod sirikal mamalo e gwenge mag Naivas e kinde romo manyokelo kanyakla tend piny owacho, jotend migepe kanyakla kod Gavanas. Gavanas gomedo ni sirikal mamalo nyalo biro tieko loch gwenge. We are not here to demand for more money. We are here to ask for a fair share and really pleading with yourselves as a house that is supposed to protect or that protects counties to stand with us, especially this time round, because we are seeing a trend of taking us down the staircase instead of up the staircase, where in another 5 years we probably will find ourselves without counties. There's a structural problem in Parliament where the Senate considers its BPS, does a report, and the National Assembly considers BPS, does a report. Both reports are taken to Treasury, and there's never a matrix of implementation or consideration of the Senate's views. Gavanas go ywak ripok madhinege, kaluwore kod pek mar ngima, to kod ting' mowene loch gwenge, keto gi kama tek, tayo tije mag counties, e kaka chulo jotije, bero lwasi mag thieth, kanyakla kod somo. The money that is being allocated from 385 to 391, the 6 billion is not enough to pay for our annual increments, our salaries. As we sit here, Chair, counties have not been able to hire ECD teachers across the board. I don't think we have come here to convince the Senate, really. We just come here to look at the budget statement, policy statement, and to add on to it how we can get resources to deliver services effectively. We are very sympathetic to devolution, and we are here by law to protect devolution. Kirango gadiere tije momi counties go. Tirango ge pesa ma Kenya choko mar usuru. Pesa ma di counties okorom regi tije midwaro ni county. Kabe no any county tije en kata achiel kata ariyo kende. To nyalo wacho okay. Senators go bendo kone Gavanas mondo ikre mar luoko buge magope e kaka yor tieko ywaruok mantie kindgi kod jogope. The animal called the pending bills, Gavanas. We're giving you money and more money for that matter. But what are you doing about the pending bills? That animal is sickening. Paro mochwal kod riwruok mar Gavanas e nyim kamiti mar Senate biro mana seche matinde 73 to ka riwruok mar Gavanas goyande chwalo paro noindo ne nyim piny owacho ka gintiere romo ma Naivasha. Penjo maduong' en ni to bende Gavanas go biro yudo pok mar omenda ma gisebedo ka gigwonyo sirikal mondo ochwal negi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Kamano Walter Nyambaga.